Jopiny kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi tijegi kaka pile kata odoko ni ogai mar Azimio Raila Odinga ne oluongo ng'anyo mar kwedo piny owacho mar Kenya Kwanza. Kaunti ma Homa Bay en achiel kuom kuonde ma ogai mar Azimio nie kod mbii mokalo e pacho kae. Okinyi ma kawuono chenro mag ohala, yore mag wuoth kod chenro mag jotije mamoko nodhi nyime kaka pile ka ne onge ranyisi mar ng'anyo kuonde mane walemo. Moko kuom jopiny mane loso e boma ma Homa Bay ogolo paro ma opogore ewi wach ng'anyono, ka moko kuomgi to siro lwedo wach mar Azimio la Umoja to moko kuomgi kwedo. Chumi tek kodwa oluong brother ne William Samoei Ruto gibed piny round table gimiwa kwe e yo makende rather than ka wadhi e ndara ma polis biro goyowa ma ng'ama biro rito wa onge. Piny no osebiro kod kwe kech ni e piny. Gima duong' akwayo yudhe kik wadonji e ndara met polis gowa kod bunde. Koth chwe ji ochak komo wapidh cham ma wigi yot manyalo kelo lokruok ne ngimawa. An owuon to adwa support ng'anyo mar Raila Odinga. Gimomiyo adwa support chalo kama. Kenya osebedo gi electoral injustice for a very long time, and a time has come nyaka koro gini nyaka rum. Raila ok ked ne en wuon, to kedo ne jowa mabiro telo higa. Nikech wan jopiny wuok oko kinde duto kendo mondo wuok to gigo kura to kura gi ok nen nikech kuo mar ombulu. Mano gima nyaka rum. Mar ariyo, gimomiyo support ng'anyo mar Raila Odinga en high cost of living. Remember, ker masani tiyo Ruto nowacho maler ni the moment moketo mo mapiny bech mogo biro dok piny. Nyaka sama wawueni uneno ka mago duto negina propaganda. Chunya gombo kaka ja Kenya ni weche mag ng'anyo ma wadwa donje sani e sama piny nitiere kaka piny nitie ni. Gombo ni mondo jogi obed piny mondo giwuo kendo giwinjre. Nikech ka wadhi ni wadwa dhi e ng'anyo to en adieri ni gie sani mana kaka ochumi tekno. Dukni idhi lor, businesses idhi lor, mtokni ok dhi ringo, nyithindo samoro mawuotho gi mtokni ka duogo e after samoro dhi neno matek.